Ramogi kamoro ma intiere wan gi geno ni idhi kare odhiambo ma kawuono ne mar gi kinde ni wachako dugo ka mondo wakelni weche manyien Lydia ka ni bedo saa achiel weche manyien mag duol. Gik moko pod omedo timore bang'e no kendo koro wakelo weche manyien mag Oimore. Owacho ni waluoyo mago ma bende wayudo manyien ewi mago ma bende nwaseyudo odiochieng' mangima nyakora mga jwang' chenro en Oimore tarik 21 dwe no mar adek kana 23 waikoni mathoth ahinya to wamedo menyo ni mago motenre kod weche mag ng'anyo. Iwacho ni kaka lausi okadho bati nitiere gik ma mawe kogore piny watemo ng'iyo ni tang'o mongore piny tere kaka inyalose to oganda wachang'o udi joma nigi ute lumo ng'eyo malong'o ni samoro nyedo katada owalore nikech kalausi ne joma bende molipgi oko yamono nyalo dhi gi moko miyo en kinde ma paro mopogore medo wuok kotenre kod wach mar ng'anyo manyoro e weche mag ohala kaachiel kod weche mamoko bende nyakora Ramogi. Wan gi mathoth ahinya kendo wasingo ni wadhi migi e yor adimba gi kugi duto te kokalo Ramogi TV. Mokwongo wayud thuond weche. Jopuonjre mag mbalariany ma Maseno ne oyware gi obila ka ging'anyo wi nek mar achiel kuomgi. Malisasi nyoma ke ng'anyo manyo johera mag Azimio obago e kaunti ma Kisumu. In response to public demands, we shall now hold protests every Monday and every Thursday beginning next week. Raila Odinga korolando ni ng'anyo mag gibiro timore diriyo e juma ka juma kochakore juma manyien. The amount that was used to bring these 100 Cuban doctors will have actually employed all that numbers at a go, given that these were being employed threefold. Riwruok lakteche KMPD dwaro ni sirikal oketh winjruok matero lakteche Cuba ureni lakteche manoter kono kalo e sandruok mathoth. Orwakini machiegni nyakora mga jwang' e chenro ni mar Oimore bethuolo matudi kod wailai marote machuok ariyo deka uchiano nono ka bende wantiere mbui kanyo Ramogi TV, Facebook Live, tiri YouTube gi Twitter. Orwakini goe kod mbaka nyiso pachi kotenre gi magi mwa ikoni odhiambo makawuono. Ramogi sami tudore kodwa no omedo mana paro ni temano ka watenre kod weche manyien mwakelo ni sani mondo in bende duondi owinji ka otenre kod paro kata pachi owinji ka otenre kod weche manyien mabe wakelo ni odhiambo makawuono. Ni jaloko marwa iluongo ni Elizabeth Otieno ema lokonwa weche gi nyakora Ramogi. An nyinga George Bati machiegni. Orwaki nyakora mga jwang' ibeth kodwa hare chakruok nyagiko nyinga Lydia Okeyo. Ochogi manoma wayudo ni report mar obila oyango tho mar ng'at achiel e kaunti ma Kisumu kaluwore gi ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance manoma ne obagi e pachoka. Report nogo bende onyiso ni ji maromo 213 nyoma kiebo mama Nairobi nikech rocho kwe e kinde ng'anyo no. Tendo obila bende kolero ni obila moko noyudo hinyruok e kinde rakruok gi jopiny. En otema ogol gi ogai mar obila mapacho ka Jafeth Kome. Otema seo jong'anyo mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kuom kelo tulo kod timbe maundu e ng'anyo mano obage moko kuom bombe mapacho ka chieng' wuok tich. Ng'anyo bendo obila wacho ni nobagi tok chik. E kaunti ma Nairobi, ji 213 nondi gi obila e kinde ng'anyo no. Obila 25 noyudo hinyruok e kinde mane girakore gi kweth mane ng'anyo e piny mopogore e boma ma Nairobi. Kanyamburka 10 mag obila bende no okethi gi jong'anyo go. Report no bende onyiso ni e kaunti ma Kisumu, ji 25 no omaki e kinde ng'anyo no. Ng'at achiel no owito ngimane ka obila 7 noyudo hinyruok. Obila oramo ni kweth mane ng'anye mano ochako tulo eka obila no ochako rakore kodgi. Report no bende wacho ni tulo no emano omiyo obila odino moko kuom apeyni gino mano orocho chenro mapile mag bombego. Obila bende oseo kethruok mar mwandu mano otimore e kinde mag ng'anyo no. E ote onogo no, obila wacho ni ageta mar ng'anyo no ne en mar monjo kadak madu majatend piny Kenya to ok mano mar sundo piny owacho mondo mi oduok piny nengo ngima kaka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne lieko. E kinde makoro kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance singo bago ng'anyo no wuok tich ka wuok tich, ogai mar obila bende koro singo chung motegno mar rito mwandu jo Kenya kendo neno ni jogo mang'anyo koro chora techo ganda mamoko. Wadhi nyime nyakora Ramogi. Jopuonjre mag mbalariany ma Maseno ne obago ng'anyo ka bando ratiro ne nyawadgi
mayangore ni nyo wito ngimane bang' ka risasi mar obila nyomake e ng'anyo mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya alwora ma Maseno. Jopuonjre noketo obila gi tich matek mar keyogi kane gidino ndara mano mawuok Kisumu kadhi Busia. Kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo koro lero, familia mar japuonjre no bende ywago ratiro margi. Ng'anyo no ne ochakore okinyi ka jopuonjre kwedo nek mar achiel kuomgi manyo lisasi omako e ng'anyo manyo bagi gi johera mag Azimio la Umoja mar kwedo pek mar ngima. Ne gidino apaya ma Kisumu Busia ka gimoko mach kendo kata koth ne ok buoggi. Weg nyamburko mane yudore e apaya no oyudo pek mar tieko safar. Obila ne obedo kod tich matek mar keyo jopuonjre go. Ote margi kaen mar manyo ratiro ne japuonjre manyinge William Mayange manyocha nie ike mar adek. We were peacefully demonstrating until the police started throwing tear gas at comrades. In fact, when they started throwing tear gas, it's the comrades who were trying to quell them down. We had no bad intentions because at that point, before William was killed, nothing was destroyed, nobody was injured. Comrades, viva! I want to say this. What happened yesterday and what is happening in Maseno is uncalled for, uncalled. We cannot take it and we won't take it. I'm glad of the death of one of our comrades. He was killed yesterday. Before the rains, then I hear some news are going around that the comrade was killed when we were attacking the Sairam. That is a quack news. What I say is that the comrade was killed. The comrade was killed before Sairam was attacked. Alive women. When we saw that they are, we are seeing this. We have been losing comrades daily. Jopuonjre to lero ni William ne magina omako e ng'anyo ma otwere kochomo rangach stesend obila makono bang' rakruok mane obedo e kindgi kod obila. Wach mopogore kaka nyo liekore ni ne en achiel kuom jogo mane yako mwandu e duka moro. Komachielo, jonyuol William oywago ratiro ne wuodgi ma tho mare okawgi kod buok. Nimehakikisha ndio yeye na hata siamini sasa kusema chochote kuliko kuomboleza. Nashangaa mtoto alifanya nini kuuawa? Mtoto wangu si bandit. Nimeona mtoto wangu akiwa marehemu pale. Hata siamini. My child, I was hoping to be someone in the future. Ringre mosenindo William Mayange nie kar yudo thieth ma Maseno Coptic Mission Hospital kuma winjore timne bero. Eseche ogogo japuonjre machielo manyo lisasi omako okumbone e ng'anyo mawuok tich ne otero hospital ma Ramogi kama itimone thieth. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Maseno, Kisumu County. Kapod wang'iyo mago motenre kod ng'anyo ma kamano nyakoro mgajwang' riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi bago ng'anyo chieng' wuok tich ka wuok tich gi chieng' tich ang'wen juma ka juma kochakore juma manyien. Azimio bende wacho ni gibiro chwalo bura e do ne jatend obila mar kaunti ma Nairobi Adamson Bungei kuom miyo apisas mage thuolo mar tiyo marach kod teko margi e rakore kod johera mag Azimio manyo ng'anyo kaka imiyo waler kod Chris Owino. Bang' chenro margi mar bago ng'anyo chuny bore Nairobi gore Luanda chieng' wuok tich, riwruok mar Azimio koro tero ng'anyo margi nyaka okang' mamalo. E twak mare kod jofwamb weche e bore Nairobi, ogai mar Azimio Raila Odinga olando ni kochakore juma manyien, Azimio dhi bago ng'anyo chieng' wuok tich kod chieng' tich ang'wen juma ka juma. In the second phase of our protests, in response to public demand, we shall now hold protests every Monday and every Thursday beginning next week. E okang' machielo, Azimio onyiso johera magi mondo kik nyiew mwandu mag kembe adek ma pacho kae magi wacho ni osebedo ka siro lwedo piny owacho mar Kenya Kwanza. We call for the boycott
of Safaricom, Kenya Commercial Bank, and Radio Africa Media, particularly the Star newspaper, who have become enablers and facilitators of this brutal regime. Azimio bende chano kao kang mager mar chik ne apisas mag obila mane otiyo marach kod teko margi. Stories kama hizi ni za miaka ya kale. We don't expect these stories under modern Constitution 2010. We shall institute legal action against individual officers who give such orders that led to the mayhem. Azimio lieko ni gisechwalo bura e doho mar donjo ne jatend obila e kaunti ma Nairobi Adamson Bungei kuom ketho ng'anyo margi. In any country where leadership accepts and practices democracy, once a notice for demonstration is given, the police become facilitators, not obstructors. We will make Mr. Bungei and his enablers understand that the days when regimes could brutalize and butcher citizens with impunity are long gone. Kata odoko ne johera mag Azimio ne ok ong'any nyaka e kar jot maduong' ma jatend piny ogai mar na Kenya Martha Karua oramo ni pod gibiro dhi e State House. We are entitled to march to any government premises. Government means our premises, for which we fund with our taxes, to present our petitions. Even State House is not exempted. Mabiro e kinde ma jood bura mag Azimio bende oseobila kuom ketho ng'anyo margi ka gisingo mar dhi nyime kod ng'anyo nyaka winj dwaro margi. We bwogo wagi polise, be polise gi onge moa Uganda moa Tanganyika be pok aneno, gin mana nyithi dalawa ka. Gibende nengo tek oingo gi mana kaka wan bende oingowa. Omiyo bwok to osebwogwa moromo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime, riwruog jochung weche pacho ka Kenya Editors Guild oseyo jatend Azimio la Umoja Raila Odinga e wi okang' mar nyiso jopiny ong'any ne somo gazet mar The Star newspaper. Riwruog no nyakon Mogajang wacho ni ote mar Raila ne johera mage ok ni kare kendo keto ngima jofwambo kamarach. Raila iseyo kuom golo paro mar jopiny ng'anyo tiyo gi mwandu mamoko ka onego onen malong'o mar nyiso ni ji ochwal mwandugi kata ochwal gigo manyalo siro kwedo telo marach. Jakom riwruogno Churchill Otieno wacho ni bedo ni Raila ni kod johera mathoth maluwe ok ni kare mondo mi osiagi kuom jofwambo. Jogo nyakor Mogajwang riwruok mano makedo ni ratiro mag jofwambo Kenya Union of Journalists oseotenda Azimio la Umoja ka otelne gi Raila Odinga kuom sio jopiny mondo mi ong'any tiyo gi gazet mar The Star newspaper. E barua mondiki gi jagoro maduong' mar riwruogno Eric Oduor, KUJ wacho ni ok en gima kare mondo mi Raila sia jopiny ka okang' makamano ka en owuon ong'eyo ratiro mar jofwambo e pacho ka. Riwruogno wacho ni ote makamano nyalo keto ngima jotije mag gazedno kamarach kata e nyim johera mag Azimio la Umoja wan Kenya Alliance. Wi mwano gi kwayo tend Azimio mondo mi oti kod yore ma opuodhi gi chike e chwalo ng'ur margi wi jofwambo ma dibed ni ketho chike matayo tijgi. Wadhiene paro ma igolo koda kweth mar Kenya Kwanza bende. Kweth mag jood bura mag Kenya Kwanza ochayo ng'anyo manyo bagi kod ogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga. Koro Mogajang kweth no opo obila kuom tich mar gayo ng'anyo kendo go koro gikone Raila mondo me owe tiyo kod rawere ma ketho mwandu. Walter Nyambagano luwo wachni kendo miwa ripoti yo machalo kamano. Kagiloso kod ute mag familiare mar od bura mamalo e kweth jo od bura mag Kenya Kwanza opoyo bila kuom tich manyo gitimo mar gayo ng'anyo kendo neno ni mwandu mag jopiny ok okethore dier boma ma Nairobi. And as we commend the police for the very good work that they did yesterday, we want to ask them today that they must hold people to account
for the anarchy yesterday, for the massive looting of property and destruction of property. Jatend kweth mathoth e od bura Kimani Chungwa okoni Odinga tiyo kod rowere mondo oketh mwandu mag jopiny kendo rocho chumi. And that's why we ask Mr. Odinga and Mr. Kenyatta, how will destroying property and destroying the economy help to bring down the cost of living? The cost of living is where it is because you too took it there. Let them not lie to you that the only way you can get development is by picketing and throwing stones so that he forces his way into government. Pek mar ngima bende omi pek kinde loso kod ute mag fwambo eka gikone jatend piny sani timo duto mar bero chumi. Mr. Odinga's argument about the cost of living contradict his earlier position and are unsupported by the fact of prevailing market prices. His agitation has to do with subsidies that were allocated under the pretext of cushioning Kenyans from high prices, which in fact were embezzled by Azimio handshake regime leadership. Kwayo jowa gik makelo gima na jowa gik makelo gima mag jowa omiyo kik waketh giwa wanyalo bedo no wanyalo chiwo pachwa mok waketho gimoro amora. Jagoro mar UDA Cleophas Malala okonegi sendiko ne apisi mandiko duond buche mag siasa mondo son duond bura mar ODM e chulo lal manyo UDA oyudo Kisumo. Tunaenda kuandikia registrar of political parties aende ahakikishe kwamba ODM wamewajibika vilivyo kwa yale kama chama kwa ile ghasia ambayo walifanya kule Kisumu jana. Na ningependa kuchukua fursa hii kutangaza kwamba next week on Tuesday tunaenda kupaka rangi tena kule Kisumu. Matimore kinde ma jotend UDA gwenge ma Kisumu okwedo kethruok mag mwandu manyoge nene apisgi to kod kuonde mamoko Kisumu. Nyogi kao gimora mora nyogi destroy mtokni, gikao pesa, gikao computers, gikao gik mang'eny, nyaka kada chiemo gini manyo watedo gikao. Ka gidwa ketho kae mondo office kik bedi. Ok wanyal bedo ni office ok bed ka to offices mag ODM to nitie Bomet, offices mag ODM nitie Kericho, nitie Eldoret, Kiambu, Embu and everywhere. Let them remove their offices, kongi goal offices gi mondo giwach ni koro offices mag jomoko ok bedi. Kidono mano otang'nwa nyoro ka gi jogo mane timo ng'anyo nyoro ok en gino moro maber kabisa. Ka wang'iyo ofiswa kane giketo gik moko kendo gikwalo maginyalo kwalo nyaka okombe mege jikon ne giting'o magidhi godo. Koro okaelewa ni mane peaceful demonstration mane Raila luongo ni ji otim. Bende wakwayo jopiny ka waga demonstrate kik waketh gik moko madongo dongo kaka Imperial Kisumu Hotel nikech watero message marach ne jomoko kaka investors e Kisumu kaka. E kinde mar wedhi rakore lum ema yudo inyruok. Moyangore lela e kinde mo obila to podo koni gibiro dhi nyime kod mako ruwere marocho kwe kendo donjore kod mwandu mag oganda kinde mag ng'anyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Eliere mar od bura, Nairobi. Kaunti ma Nairobi kwano lal bang' ng'anyo manyo bagi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e chuny boma ma Nairobi. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja wacho ni tend kaunti no ok bi kawo ting' mar lal ma ng'anyo no nyo kelo ne ochumi ma pacho ka. Johale boma ma Nairobi bende kwano lal kaluwore gi ng'anyo ma kamano. Kata kamano moko kuom gi to siro ng'anyo no ka giywago nengo mar ngima ma koro sani oidho. Simfroso Kinda miyo ler mar wachno. Chal mar boma ma Nairobi kawuono opogore gi chal mar boma ni odiechieng' manyoro. Johala kwanyo ohala gi kama ne giweyo kapok Azimio noluongo ng'anyo. Jopuonjre bende ni e yo madok e skul bang' thuolo machuok mar yweyo. Boma neno modich, kata kamano ng'anyo manyoro nokelo ng'ikruok maka kod kacha. Odni mantiere apaya ma Haile Selassie nochiel gi kite e kinde rakruok e kind obila kod joma ne ng'anyo. Moko kuom chumbe michielo godo kuonde ma nyamburko nego lu koro muki kendo kuondego odong' pap. Kite manyo otigo e dina peini bende koro juang' e genga peini. Johala koro ywak ni ne giyudo lal matamre gi nono kaluwore ni thothgi nyoro ne ok oyepo. Magari zetu zilipigwa na tear gas, zingine zikavujika vioo na zingine zikapigwa na mawe. Kampuni ya Supermetro tulienda hasara ya milioni 2.7 million jana. Yenye kama labda tungefanya biashara the whole day ndio tungepata. Jioni tungeweka mafuta
ya kama milioni 4. Kwa hivyo sisi tunaenda hasara na wale watu ambao tunafanya biashara na wao pia wanaenda hasara. Maandamano ya jana ilileta hasara kubwa, hatukuweza kufanya kazi, hatukuweza kupata pesa yenyewe tunapata, na I think ikiendelea hivyo tutaumia sisi kama wafanyikazi, tutaumia na watu wengi pia wataumia na wataleta hasara ya vitu mingi. Kwa maana yangu mimi naona kama ni maandamano ikuwe ya amani, sikuwe ya hasara. Kata kamano thoth joalago mane walosogo siro ng'anyono ka giwacho ni nengo ngima moidho sani tamogi kata dago ngima gi mapile. Wan support maandamano 100%. Kata kohinywa lakini wang'e ni nyaka wahinyre konwa ngima ber. Omiyo sirikal ne en sirikal ma wiye tek manyaka wang'ang'ana kod giwich teko wan kaka jopiny. Giduoknwa ngufu e lwetwa, sirikal obed e lwetwa mondo eka koro tabu ma ji kalegi mondo rum. These two people to sit together and talk, because as much as maandamano itaendelea, lazima to make sure ya kwamba watu wameongea, so that ukiangalia hadi taxation bana ya biashara imeenda juu sana. It is time bana Moses Kuria na serikali ya Ruto waingilie kati na watu waangalilie hiyo sekta. Kani nyogi matimile nyor mos kinli ido ka these people have been provoked yo serikal. Koro gembe bin oganya fat serikal get over their anger. Kum gigo barikis magido barabara kaka udi whatever. Lakini gima mitimile en anger mar jopiny. Emochiwo lakini kare poni serikal do timiza wachi mar bedo ni girito jopiny mondo jo peaceful mana peacefully. Onge mono kethre. But king yomo serikal amana provoke jogi obila. Kama andamano ema nyalo miyo nengo mogo gi chiemo dok piny. Kama andamano ema nyalo miyo cost mar education dog piny. Kama andamano ema nyalo miyo cost mar transportation dog piny. To andamana. Makmana johala gi kwayo kwe kine ng'anyo ka gikwayo piny owacho mondo twag gitend azimio mondo kwe obedie. Kanitie alternative mar maandamano mondo gik moko adek gi odog piny, to avenue no bende wang'iuru. Ikuwe na amani. Juu kama sisi kama wakazi wa Kenya tunaumia. Kila kitu bei imeenda juu, si unga peke yake, kila kitu imepanda bei. Kwa hivyo watu angalie kama sisi asalas fenye wanaweza reduce kila kitu bei irudi chini. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja wuok oko mar kwedo ng'anyo mowacho ni biro rocho chutho ochumi mar bomani kod ochumi mapacho ka duto. Johala koro dag gi luoro ni ponono ni chenro mag ng'anyo ibiro bagi boma ka juma ginyalo yudo lal matamre gi nono. Johala gi koro kwayo jatend piny William Ruto mar mondo miyo oluong twak kod jotelo mag Azimio gi yud winjruok makare mondo ket lwasi makare ne timo ohala e bomane. Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime pod ji wuoyo mathoth ahinya kotende gi weche mag ng'anyo. Riwruok mar jodolo mag Islam kaachiel kod jodolo mamoko e bwo riwruok mar CIPK dwaro ni kweth mar Azimio we ng'anyo kaka yo mar chiwo luor ne dwe malera mar Ramadhan machakore jumani. Kane gilose boma Mombasa, jotend din Islam go olero ni ng'anyo machano tim juma ka juma no ok nyal konyo kama duong' wirani kar timo mano to jibeni nitiere lalruok e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gi piny owacho. Sasa tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba ni matarajio yetu kati ya Alhamisi na Ijumaa tukawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu mwenyewe mwezi mtukufu wa Ramadhani anawafunga mashetani wote na maibilisi ili binadamu waweze kufanya ibada bila ya tashwishi yoyote. Kwa hivyo tunatoa mwito kwa wale waandalizi wa maandamano kwamba waheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. There must be a better way to approach the problems through proper approach and dialogue, instead of resorting to jungle law, thereby hurting people and our country's economy, which is counterproductive. We must therefore not be swayed to follow a path that will take us backwards instead of advancing forward. We urge all those antagonists who have followed the violent path to go back to the drawing board and put the lives of Kenyans
above self-interest. Lydia koro wasodane kawakawo yweyo mokwongo e weche manyien mag Oimore. To nikech ne wakwayo mondo jogo ma oketo wangi Ramogi TV ondiknwa kanyisowa gin bende gik ma giwinjo ka gidwa ni gole pachgi weche manyien, koro thuolo en mano mondo waledhie moko manitie kapok wadhi yweyono. Anok oganda golo pachgi bati kotenre gi weche gi manyien ka bende wang'eyo kacha ote machuok ariyo adek auchiel naneno kanyo ka oganda ndiko mondi odongo kawuok bongo kamano kanya doto wacho ni en gima owuoro to kethruok mar ute kata apisi maduond bura mar UDA kato Stacy Moven kawuok Kabondo wacho ni Raila Amolo Odinga dhi maber, wacho ni mano e baba ma owinjoga kowuok ni ogore ne ratiro mar oganda to mano e kaka odhi mano pache Stacy karano kanyo kabe Tobias Akande wacho ni mos kuom tho mar nyathi mbalariany mabende koro wito ngimane, sirikal mondo mi omany kaka koro kelo winjruok kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mbege kae neno ka jomoko mabende neno Ramogi TV ndiko Evans Odhiambo Kidero mar Migori bunge la wananchi nowacho ni awuoro ka sirikal tiyo gi ngufu mathoth kuom jong'anyo to jokwe jamni to nego ji baringo kendo kwalo jamni mage pile. Awuoro ahinya wachno ka bate winjo maler ahinya ka unigi Lydia Jakosegi chieng' Raila owejo Kenya last elections nonyis jo Kenya mondo mi lines moko kik tii godo sani kendo en mar newspaper. Next election to koro dhi bedo ang'o? Mano en bende gimo penjo kanyo. Kasto min Belinda mar Kisendo wacho ni ng'anyo to koro nyaka wadhiga nyime mana kaka jakom Raila Odinga osewacho, mano kaluwore gi en. Kasto Batia Mosi gimor wanenu maler ahinya ndiro kamano kuom lerunwa weche matimore e Kenya waka mano min pilot mar Ndewa. Aneno kanyo ka Pastor Collins Kantire Thika wacho ni Ramogi TV yo makare kata kamano wacho ni wach ng'anyo dwaro mondo mi mbaka kata twak obedie e kinda kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gi sirikal noto wacho ni di jideno lal maduong' mbele ka e kata no Naftali Oko bende wacho kanyo ni enuradi wacho ni en gima lit ka japuonjre tho e lwet obila okwa DCI kod IPOA mondo tim nonro makare kotenre gi tho ma japuonjre mar Maseno University. Kaito bilaneno kanyo ka wacho ni okomor gi kaka obila nyonego nyathi skul ere kaka obila pimo ngima dhano kod mwandu mantiere supermarket mano chieng' riako jako kise. Kanyo bende Pastor Komborwa mar Ong'er Kadembe ne wacho ni an bati litna ahinya ka jambalariany owito ngimane litna aneno kan Kademo Ong'er ka to pi wang'a chwera bati gi Lydia Ramogi ler ndi an bende ng'anyo mamuol e oda kae nyaka chieng' moro mogo duoga $120. Junior kawuok Nyatike ni kanyo wacho kanyo ni in gimo omako dhogi en wach makaka piny chalo tiwacho kanyo ni kaok ji otang' to piny dhi bedo matek moloyo kama wantiere. Denis Saka mar Kowiro wacho Ramogi ler kendo gin kanyo gi mama gi Salome gi jaode Rosemary giduto gintiere kodwa kae chenro bati. Nano John Te maya Ugenya wacho ni Raila ojiwre ajiwa nyaka ngima oyud kore kendo oduok piny uchumi ma pachuka. Michael Chere bende wuok Migori en bende wacho ni oganda madhi ng'anyo timatime gi muol nikech samoro kedo margi no dhi ndara gi nyiso piny owacho ni ok gimor ahinya menyalo miyo gik moko lokre piny ber warito tich ang'wen. Rajode Ojuando pilot ma Migori nyaka boda Sirari wacho kamano. Lydia koro paro ni wanyalo ng'uke gi kanyo mondo mi wadhi yweyo to ka waduogo pod wan gi mathoth ahinya. Pod med tudi kod nyakoro mga jiwango kod mbaka nyiswa pachi kotenda gi mango aboro mana somo moko kuom gi kae kapok chendo ni orumo. Ayo matin to kwaduogo pod wantiere kod weche mathoth chendo ni mar Oimore. Nyakoro muge juang chenro mar rupiny biro ni pile ka pile wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano
Watude kod reporters magwa e kor gwenge e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ongao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en Rupiny. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 0711 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. E odiochieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Step by step. Mamiyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Nakoromo gi machiegni kendo bang' wuok iwe adundo no wadhi nyime gi weche manyien kama korora ni wateru nyaka e doho. Doho ma Milimani Nyakoromo Gajwang' kawuono no winjo bura manyocha ochwale nyime kadwaro ni we thuolo gi rambun magazine Wahome ma itudo gi nek ma jaherane Asad Khan. Okil Philip Murgor emanyocha ne ochwalo kwayo e doho Elo magazine ka odwaro ni we thuolo wirani ok onyal rocho neno manitie e wi burano. Kata kamano jomak bura to kwayo doho ni kik yie mar weyo magazine gi rambun wirani onyalo njawo burano. Doho no chano winjo burano kendo chieng' wuok tich mar tarik 27 mar higani. Paragraph 15 is directed to file the probation report as soon as possible, and the matter will be mentioned virtually next week because ordinarily we don't sit on Fridays. The 27th of March, the matter will be mentioned on Monday next week virtually. Monday next week will be the 27th of March. Kakorwa dhie mago motendo gi weche mag monj ma osebedo katimore mag kwe jamni e gwenge mag Nyandwat mar Okak. Wayudo ni familia ma kwan gi ohewo 300 ma monj mag jokwe jamni osedaro imiechgi e kaunti ma Samburu. Yuago ngima marach magidago e kar jot malo e Bongare. Oganda no Nyakoromo Gajwang' dwaro mondo piny owacho ochiwnegi kony machalo kaka chiemo, gik nindo, lewni e kind mamoko. E gweng' malo Bongare mayudore kilomita 30 kowuok e boma ma Maralal e kaunti ma Samburu, jok ma monj ma itimo kod jokwe jamni odaro e miechgi thuthni kaloso kuonde mag jot. Oganda ni ma piny ochamo chwa kumba mondo giyude kuonde ma ginyalo so e wigi kendo gigeng're kaluwore kod koyo mokel kod koth ma medo chwe, kama onge kod jwelni ma ginyalo umogo wi akumba to tiyo gi suka. Sisi ni refugees, tunateseka, hatuna blanketi, baridi na watoto wadogo. Chakula tunalala njaa, baridi watoto wanalia njaa. Sisi hatuna chakula, hata hakuna kitu wananyanya. Sisi hatuna maisha hapa.
Yaani mtu nafunga nyumba yake, mattress iko, hata TV iko, na anasemekana serikali iko. Serikali ya kusaidia nini kama aishungi mimi? Ei akumbani, wayudo maketo do maekendo. Chiemo ma okoni ma ema nyalo bedo chiemo ma oriyo godo chieng' mangima. Hata tumeakisha moto, hakuna chakula ya kukula. Ni maji tu, tukunywa maji peke yake. Serikali atusaidie kwa chakula na msaada yetu, hata hakuna mabrangeti, hakuna kitu tunalala tu kwa magunia. Kwa mama wengi hata wamekuja hapa bila masufuria. Walitoroka, wameacha hata nguo ya kuvaa. Mtu wako hapa peke yake tu, hata hana nguo. Mvua ndio hiyo inanyesha. Na watu hapa kwa magunia. So hiyo ni shida. Jomamine mabende mayudo midhiero mathoth kaluwore kod monj mag jokwe jamni koni dar ka giwuok e miechgi ochimo kama koro dhirocho somb nyithindgi. Hata saa hii watoto wetu hawaendi shule kwa sababu maisha imekuwa ngumu, hatuna bali tunaishi. Hata imekuwa ngumu watoto kuenda shule kwa sababu hata wapokoto wanalala kwa mamito kungojea watoto waendi shule. Kindiki alikuja akatuambia muame, saa hii tunaishi kwa mahema, watoto hawaendi shule, lakini sasa tunaumia sisi. Nok mar chiemo kod ngaji ma obembo ganda ma monjo daro e miechgi omiyo jotelo makono kotelnegi kod gavana ma Samburu Lati Lelelit ogolo kwayo ne piny owacho mamalo kod riwruok mar msalaba makwar mondo mi ochwal lwetgi e yor chiwo chiemb kony ne ogandago. Sasa wamekuwa displaced, tunaomba hawa pia wasaidie wenye wamehama watafute mahali ya kuishi, kwa sababu ukitoa mtu boma yake unaenda kuweka tu mahali na iko huko watoto, iko kina mama. Nataka kuomba Ministry of Interior, one of the things that you should be doing now ni kupea watu hema ya kuishi hapa. Waziri Kindiki ama ile special program wangekuja hapa kwanza kuletea watu hema, kwa sababu inanyesha. Kuja kuletea watu chakula kwa sababu hawana. Kata obedo ni familia go ywak nigi kale ngima matek, gino margi pod en ni singo mar piny owacho mar jiwonegi arita biro chopo kare mondo gin bende gwengegi oyudie kwe kaka gwenge mamoko mathurka. George Bati, Ramogi TV. Koyo mago magarita nyakono mga jwang riwruok makedo ni ratero mag lakteche pacho ka KMPDU dwane mondo winjruok mano ketie kogone kind piny Cuba kod piny Kenya mar wilo lakteche e kind pinje ariyogo chungi kendo tim nonro matut e winjruogno makamano. Jagoro maduong' mar KMPDU David Atela okoni onego chung wach mar go lakteche pacho ka itero e pinje maoko wirani lakteche go kalo e sand e pinje ma otergie. Davji mane loso e nyim komiti marod bura wachoni laktar achiel osewito ngimane piny Cuba e kind lakteche 50 mayande otere pinyno. When these Cubans were being brought, we had over 100 of family specialists in the country who have not been employed. I think few of them have been employed now, but more have also graduated that have not been also employed. So that is a scenario that is in existence. Yet the amount that was used to bring these 100 Cuban doctors will have actually employed all that numbers at a go, given that these were being employed threefolds. So as a union, we have maintained a stand on this, and we believe that it was a particular corruption deal that are yet to be unraveled as time goes, and we will ask the committee to actually ask for an audit report. Nakora moge wuoge weche mag thieth mabende notere nyimod bura koro wadhiane weche mamoko motende kod ngima dhano modak e alwora mar nam. Migawo mar thieth koro yango ni tim mar jolupo losore ei pi mar nam osekelo midhiero maduong' mar landruok tuo mar kachocho kata bilharzia e kaunti ma Siaya. Migawo mar thieth e kaunti ma Siaya koro sani oketo kenge moko mago mag chiwo puonj ne jolupo e wi alwora margi kaka yor geng'o medruok mar tuono. Migawo no bende oketo kenge mag chiwo yath kod thieth ne ji ma oseyudo tuo mar kachocho. E report migawo mar thieth ma dwe mokalo na oyangore ni bondo ema ni nyime Siaya e landruok mar bilharzia gi atamalo 17.2 kiluwe gi rarieda kod giem. We were mapping as per the wards. In each ward we were mapping 5 schools. And we found out that in some sub-counties, like Bondo, especially Yimbo, some wards were having prevalence of more than 60%, which needs interventions. And as per WHO guidelines, then we'll need to do MDA. We are going to do MDA once per year for those
wards that had prevalence of more than 10%. We are going to educate our communities on the importance of deworming, importance of hand hygiene, importance of actually trying not to walk on barefooted while they are going to the soils, especially now during these rainy seasons in Kenya, and also going to the swamps barefooted. We're also going to tell them that they should change their behavior in terms of urinating and doing open defecation. We are going to involve our community health assistants and community health volunteers to do health education within the areas that are affected, that is the beaches and areas around the lakes. Kodhi kaunti wa Migori nyakoro mwajwang jotije mondike yoro rak matiyo ne piny owacho ma Migori ma pok oyudo chudo margi kuom kinde maromo dweche 6 dwaro ni tend kaunti no ojiw mapiyo chudo margi. E kinde no piny owacho mar kaunti ma Migori olero ni gidhi nyime kod chenro mare yango jotije duto ma ondike kaunti no e yoro rak kaka pok ochulgi. Jatend migawo ma ochung' ne jotich e kaunti ma Migori Kalebo Pondi owacho ni chenro mar chulo jotijego chakore odiochieng' ma kawuono. Jotijego geno chudo margi ka gidwaro ni piny owacho mar kaunti ma Migori otiek midhiero ma osebedo kata ma gisebedo ka gikale moting'o leo mar chudo margi. Piny gi management mo winjore ni nitiere kama nwagike ma verification no chakore on 13th ma until now odhi mbele ma wadong' gi sub counties ariyo ma en Nyatike to kod Gisuna West ma gigo dhi mbele to gisani bi wachako bede aput moro gi waziri to kono wani the payment is dhi chakore kawuono gi samo owueni kama owuoe kod kawuono ni anoka channel ber crash yie nigi dhi chulo dweche 3 mokwongo, then the rest gibo chulo bang'e nigi chudo osedeko ma dwe mar 7 makoro wamako wadhigo ni kapok wanwang'o chudo. Nigi family wage onge kaka nyalo yudo thieth, wan wawegi ok wanyal yudo thieth nikech NEF wa gi NSSF wa pok ochul from last year dwe mar 7 nyaka sani. Wasetemo ka watimo verification ka jok ma ondik ma kojologi bende osebedo ka nie tich kata ok ginie tich. Omiyo wan kaka county government ma Migori wasetimo arrangement mar chulo jotich ma kojologi msara mar ndalo ma gisetiyo. Wadhi nyime koro wadonjo weche motendego ohala ma ok tin ne kembe mag piny owacho 18 koro inyalo lok mayot e lwet ji giwegi poni jood bura obiro kalo chik manyien ma ok bi dwaro mondo gikal lokruok machalo kamago. Manaka jafom marwa Edwin Okoth leronwa chikno koro nyalo keto kembego e chiro mapiyo ma usi kaka achiel kuom yore mag golo ne piny owacho ting' mar tayogi. E romo mane otim kod duol mar ten migepe kar jot ma jatend piny chieng' tich ariyo bende chik mabiro yawo yo ma inyalo us godo kembe mag piny owacho ma ok opuodhi kod jood bura koro ne okal. Ma keto teko mar uso kembego e lwet jatend migawo mar omenda kaachiel kod jatend duol matayo uso mag kembe mag piny owacho kata Privatization Commission. Kembe ma kwan gi nyalo romo 26 osebed ka igeto kod uso kama piny owacho geno yudo fungruok e tayo kembego mamoko yutogi osebed ka yulo. Kambi mar chwalo modhi mag nyamburko e yor odundu Kenya Pipeline Company, bad migawo mochung' ne wedhe nam Kenya Ports Authority kod mar uso ring'o Kenya Meat Commission gin moko kuom kembe ma igeto kod uso makamano. Piny owacho bende chano keto thenge ting' mar tayo magawa mar Kabarnet, Sunset Hotel, Kenya Safaris kaachiel kod lemo mare mane hotel mar Hilton manyocho lor e kind mamoko. Bengi mar Consolidated Bank kod Development Bank bende okete lai mar lokruok kowuok e lwet piny owacho. Kambi manyayo teko stima KenGen, mano maloso kuong Kenya Wines Agency kod mano maloso simiti Portland Cement bende igeto kod chenrono. Ka jood bura opodho chikno, piny owacho ma otelne kod William Ruto biro bedo kod thuolo mar uso kembe mag piny owacho mathoth mogik
ka opim kod mano use bwo tend Uhuru Kenyatta, Mwai Kibaki kod Daniel Arap Moi. Uso kambi mar piny owacho mogik ne otim higa mar 2008 mane use Safaricom. Higni 10 mar tend Uhuru Kenyatta onge kambi mar piny owacho kata achiel mane ousi kaluwore kod chike manorido kaka chenro no inyalo tim. Kembe 6 mag piny owacho ne use tend Kibaki ka oting'o KenGen, Kenya Insurance, Safaricom, Mumia Sugar kod Telcom Kenya. Piny Kenya ne oyieyo kembe 8 e lwet ji giwegi higni 12 mogik mag tend Moi. Moko kuom kembego gin CMC Holdings, Bengi mar National kod kambi mar wuodh ndege mar Kenya Airways. Okang' mar keto yote uso kembe mag piny owacho nyalo kelo fuong'ruok ne piny owacho, ka bende paro pod nyalo pogore e dwaro mar nywando pach jood bura malose lo oganda. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wang'yo mago hala nyakorom gajuang bengi mar Equity koro yangi kaka achiel kuom bengi manyinge ni kod teko mogik e piny mangima. Rapima mar teko nying ohelni mag bengi mar higani, Equity oketi e namba 4. Mano en thuolo mar 2 ma oyangi bengi no kod rapim makamano. Rapim no marango kembe 500 mag piny mangima. Equity koro ne omedo pek mare kaka achiel kuom bengi madongo e Afrika ma Ugwe, kama koro nying bengi no imiyo pek mar dola milion 531.7 ka e pim kod mano mane oyude higa mar 2022 mane milion 338. Report mar Brand Finance Banking 500 en achiel kuom rang'iny ma ogene e pimo teko mag nyinge ohala ma igeno e piny mangima. Wasudo kendo wadhi kadho nam chumi kamoro ne jokoanla mag geche Mombasa koro ywak ne moko kuomgi sani loro dukni magi karingo dhi timo ohala e pinje mag libamba kaluwore gi lwar piny mar teko siling mar piny Kenya kipimo kod dola mar jopiny Amerika. Gikoni rochruok mar uchumi mar piny Kenya miyo sani nengo dola ong'awore malich mokalo, wach momiyo jonyiewo bende koro tin nikech nengo gache modhi malo. Jafwambo marwa ma Mombasa Joja Oko miyowa lipodni. Kaunti ma Mombasa osebedo ka dhach maber gi ohand gache motimonewa ni mar gache duto donjo gi wadhni ma Mombasa. Kata kamano, jolok ohand gache kaachiel kod jonyiewo sani ywak ni ohala no medo mana rochore kaluwore gi ng'awruok mar nengo dola ma giloko godo. Dola ma koro tamo e ohala ma kata na sani kirango kata na showroom sumo kiloro. Nikech dola no malo. Dola sani osechopo rate mar 140. Ma kobro dhi mbele kama ochopo kata 150 to ng'iso malong'o ni ok abro dhi mbele gi ohala mar uso geche. Kata joma nyiewo geche samoro giparo ni wauso negi beche bei mamalo, to mano luwore nikech ka wakawo Kenya shillings wauso gari in Kenya shillings, adwaro mondo achak adhi anyiew gari in dollars, I cannot manage mondo achak akel units mamoko. En gino ma bende gikoni miyo moko kuom johala no loro dukni ni mar kwan jonyiewo odok piny malich mokalo. Tije manyacha ne oripo bende ringo kawuok e port kadhi e CFS sani onge. Idhi e CFS yudo ka kontende onge. Kontende onge nikech ang'o? Dola no malo. Ng'ama dhi nyiewo mwandu oko kucha onge. Sani kata na wan mwawuoyo sani wan jogeche. Jomoko seringo dhi Tanzania, jomoko ringo dhi Uganda, jomoko dhi Rwanda. Nikech ang'o? Ohala ma kosetamo gin ke dola no malo. Sani kota kelo geche ariyo kende tek. Nikech gari mancha uso kata mana milioni 1 gi laki 6, sani waiuso milioni 2 gi laki 5. Ukinunua saa hii gari mtu mwindi anakuambia nunua na dola. Na ukiangalia saa hii dola yetu, pesa yetu ya shilingi yetu ya Kenya hata inunuliki na hiyo dola. Iko chini. Nyaka ne teko pesa mar Kenya chak dok chien, gikoni nengo gache osemedore kod chiegni kwan ata malo manie kind 20 kod 30. Geche matindo mag 650cc. Geche gi ande kane dola ne 108, geche gi ne uso around 500,000. Sani geche gi odima uso geche gi 850 kata 900. To gari ma 650cc en gari ma maskini. 8 months ago tulikuwa tunanunua Probox new shape na 900 950. Saa hii ukienda unaambia 1.2 1.25 Probox. Old shape hiyo inunuliki. Ilikuwa ni 900 1 million, saa hii ni 1.4.
Sasa sijui Kenya tunaelekea wapi. Chumi ma Mombasa chiegni obedo ran mana gi biashara mag gechegi. Kopogore sani town ka king'iyo kata ng'ama nyalo rent ot mondo time biashara ne moro bedo matek. Manyiso ni clearing otho. Singo mar bero chenro e wath ma Mombasa gikoni bende otamore chopo nikech wach uchumi, ka kwayo margi en bedo gi jotelo mani kod lony migepe matayo uchumi ma pacho ka. To ken ng'ama osomo mani finance. To ng'ene gine how does the dollar behave vis-a-vis Kenya shillings? So how can we cap mondo watam dollar oweketo Kenya shillings? Mage gik mwadwaro. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Onya bedo wach constipation, cucumber ema konyi kar loso wach constipation. Nyakoni kanyo to donje dala waka. Teri miya hera temo negi miya, Ang'o momiyo ok inyal hera kata matin? In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion ceiling 490. Kopia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. Oh, you're here. You're waiting to go. Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. KMET Technical and Vocational Training College Madre Kisumu miyo jopuonjre thuolo mar somo tije mag lwedo mondo mi okonygi ne ngimagi makiny. Kepo marwa higa mar 2023 sani dhi nyime ne courses kaka hairdressing, beauty therapy, food and beverage, tailoring and garment making, computer package kod ICT classes. Ne mathoth yowa tol e namba mar 07 11 65 93 71 kata ndikno e email e vocational@kmet.co.ke. Kik thuolo ni bai oko. KMET Technical and Vocational Training College, the institution of excellence. Machiegni nyakora mga jonge weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. Sirkand County ma Homa Bay oketo kokeo girimiti gi piny Australia mar gero kar jiwo chenro mag tuke county no kata Talent and Football Academy madhi muonyo omenda maromo milion 457 kar jiwo chenro mag tuke no ma ibiro tim gi
Kakoro Football Academy idhi ger e gweng' Makome Kanyamwa Kolagi Ward e kar chung' od bura Mandhiwa. Piny owacho ma Homa Bay ogolo lowo ma lachne romo ekas 20 ka piny Australia to dhi chiwo kwan omenda duto ma idhi tigo e gero kar tugono. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jambetre mar piny Austria e pachoka Christian Fellner ne oketo kokgi e ogirimiti no ka gedo mar kar jiwo chenro mag tukego ibiro chake ko chakore dwe mar Ang'wen. It's not just for today, but a partnership that's going to be here for the next many years for development of talent, not just in Homa Bay, not just in Kenya, but to put up our premier talent academy for the entire region. Kenya is a young country, and a young country like this should look in particular at the young people, because this is the future of the country. And these young people taken care of by Akakora, which is, if you so wish, on hindsight, a football academy, are going to have goals in their life. Kocha mar Harambee Stars Ingin Firat pod dhi mbele gi manyo jotugo ma Kenya matugo leagues pinje maoko. Firat nogolo Alfred Scriven mawuok e klab mar Ilhod, klab no matugo e league mar ariyo piny mar Norway. Ingin Firat owacho ni Scriven en jalo maber kendo biro miyo tim mar Harambee Stars thuolo mathoth mag loyo. Scriven nowuok Kenya kane en jahigni 17 kodhi e piny mar Norway. Jonyuolne gin jo Kenya gi jo Ingereza kolero ni luong mare tim mar Harambee Stars no boge kata kamano en thuolo ma obiro kawo gi lwete ariyo. Scriven biro manyo namba e kinde gi jotugo moko kaka Benson Omala matugo ne klab mar Kogalo, Elvis Rupia matugo ne klab mar Police, kachiel gi kapten mar Harambee Stars Michael Olunga. Jatugo no biro yudo thuolo mar nyiso kit tugo mare e tuko osiep e kinde gi tim mar Iran tarik 28 dwe ni. I've just been trying to adapt. And then there was also a long travel, so I also needed to rest and adapt. So the boys have been good and kind, so it's easy. Alfred is bringing something which I miss in Kenyan League. Kenyan League is a very soft league, so we don't play physical in Kenya. It's even for me, it's very surprising because everybody is watching Premier League, but if I look in Kenya, every contact we will be whistled with foul, so therefore we are not really physical. Club mar Murang'a Seals matugo e liga ma piny mar adhula NSL okwayo riwruok matayo tuke mag adhula FKF mondo oyienegi ginuo tugo e kindgi gi club mar Shabana bang' tugo no chungi chieng' Jumapil bang' jotugo wuok e yweyo e tugo mane obagi e lap mar Gusii Stadium. Koth mapek nochwe kendo ketho chal mar pap. Club mar Murang'a Seal nochalo kwayo ne jakudho firimbi mondo chung tugo no e seche mane koth omedore, kata kamano jakudho firimbi ne ok owinjo ywak margi kendo dhi mbele gi tugo. Bang' dakika 15 jakudh firimbi notieko tugo e seche mane klab mar Shabana ne mbele gonde 2-0. Shabana nitiere thuolo mokwongo e chung' mar klepe gi points 35 bang' tugo tuke 15 ka Murang'a Seal omako thuolo mar 3 gi points 25 bang' tugo tuke 13. Mvua inyesha mpira kuchezwa kwa hiyo kiwanja na hiyo game inafaa irudie kesho yake. Ukiangalia pande kaa hizo za Nyanza mostly kaa sahi time ya mvua kunyesha sana, so mostly game kaa zile kulingana na uwanja zetu maybe zinaweza chezwa mapema. Tielo mar ariyo mar liga dhule kind nyithindo manyiri gi yawuoyi ma hikgi ni piny mar 13, 15 gi 17 nochakore e Yanga ka timbe maromo 60 biro rakore tuke mabiro dhi nyime kuom dweche mabiro. Riwruok matayo tuke mag adhula pacho kae FKF ni kod chenro mar gero tuke mag rawere ka sani ochakore bure Nairobi kapok ochwale counties duto ma pacho kae. Liga ni nochake higa mar 2019, kata kamano midhusi mar corona nokelo ng'ikruok mare e higa mar 2021 tugo e kind rawere ma hikgi ni piny mar 13 ibiro tugi e lap achiel ka e kidieny mar hikni 17 kadok piny ma nigi jotugo 11 koni gi koni ibiro tugi kaka liga.
Bang bago tuke mag Dhowath County ma Kilifi riwruok matayo tuke mag Olympics nok onyiso geno ni tuke manyien kaka mag piem yiedhi tanga en ranyisi ni Kenya nyalo piem e tuke gi kinde mabiro. Piem mar yiedhi tanga mane obagi odiochieng' mogik notim gi timbe abich e Dhowath mar Buntwani Waterfront. Timbe gi mane wuok e county ma Kilifi nonyiso kitugo maber kata doko ni apaka gi yamo nege. Tuke makamago ok gin tuke ma Kenya osebedo ka timo ka geno mar nok en timo piem ka Dhowath Nam Chumbi ka gigeto ikruok mar keto Kenya e piem madongo e pinje maoko. Timbe mane piem ne okowere mabor e tieko tugono kama en ranyisi ni kotim ikruok maber gi Kenya nyalo nyiso kit tugo maber e pinje maoko. Waenda mpaka pale Shulakombo, ufiki Shulakendera buntu Shulakombo. Nya kwa mgojon kanyo mochopo giko mag weche midhiambo makawuono chendo ni mar Oimore go niro kamano kuom bedo kodwa nyaka ne wachake kendo koro wachopo giko bati Lydia nitiere report moro kama ukelo okugole ukele kendo lose gi nga ka wach mar tuo mar bilharzia okwako gwenge ma Siaya. Namba 1 winjo ni en Bondo. Namba 2 ken no wacho usenge koso no wacho namba 3 winjo makara rietwa ni kanyo. Koro penjo mae nitiere ni to ang'o matimre nikech landruok mar tuo ni to ng'e gima kele. Badi ikele gang'o ka ji losre kuonde ma ji tiyo kaka pi na yes to kala reto ne kanyo kimunji nyiso kaka oteo kasi nyiso ni koro adong namba 1 de maber. Namba 1 report mogoli namba 1 en Bondo duong. Namba 3 winjo ni en Rarieda. Gima timre adier ma Nyasaye ni seche moko ji yudo ga midhiero kidhi e nam. Ting'eni idhi nam otieno thuru. Nam ongecho. Nam ongecho. Koro seche moko kasi to ilengori mane e bathie. Ilengori bathie. Tu konyori. Yene James Opondo lose ga ywa rimba dalo moko. Onge kaka ywa ogaso, onge kaka iketo njume. Owinjo maber, koro ng'eni gino ng'isi gima timore. Ilengori mane masano. To kapa kogo yie mar yie ondekne mane mitne. Ogne report no nyakela diere koro nyiso ne jobondo jolupo mang'eny koso bondo kanyo mukawo namba e weche mag lupo koso weche mag losruok e nam ting'eni nam ni beje moko tiyogo wamu kata wan bomudhe sama nisedhi e nam idhi wagogo do kaso giwacho no kasi do kasi ne ma nikichungu udhi gada e achiel bang' chiemo ochako juko pi nam ilogo lweti Nyasaye osegwedho nam mane kaka wacho ga dala ni Nyasaye nogwedho nam nam ler nam kore en kojo dala wawe uru ginene gino biro marach koro jobondo koro kaka in ngama wuok kindwa ka in miwuok Siaya dong koro wadhi ali bed ambassador koro bed jambetre Lydia koro bed jambetre mar wuoyo gi oganda mondo kik gitim gima itimo no kik gitim gima ne itimo no kora ko jobondo jo Usenge jo Osindo Beach jo Misori jo Kunya
Jo Asembo wadimbre uru gino biro marach koro ne uru ka kwanya losre echo ndo gik moko kekenywa no jambet to se wuoyo don jambet nyakora mogian kora koni mana gima jambet wacho ne mamba siro di cool sirikal ni to walo mako ndi ni ngato splash 800,000 e bash to ji to kech nego ondiko CSS maromo 50 kadhi chamo pesa jo piny to ngi gima gidhi timo malongo ma CS ok nyal timo manungu ni diki makwero babatoni kaso nyisa kanyo ni en gi kuyo kuma awito siep ne mori luongo ni moli nyakwar nyonyimbo mano bende no siep na inya be onendo yasayo Ano Morin Tabil wacho kanyo ni nyoro ne sirikal omiyo dho ne oken sirikal to ento pache wacho ne sirikal owito $2 million gi ng'e maber ni next week gibro wito $4 million koro nyaka gimany ka gi chopo dwach jopiny nikech ng'anyo no be koro chala gima dhi mbele. Odhiambo wuodo Bengle kawuok Migori wacho ni en bende nitiere kod wachendo nikech saa winjo kanyo kawuod mwalimu mano kanyo Filipo Chieng osebedo kata e wechendo nyakora Mwajwang saa osemayo wangwa erokamano kuom kete mana Ramogi TV are chakre nyagiko bedo kendo makare hello timo konyowa kilo ni weche kotene kanyo gi J Bonyo gi Ken Mugawa goni erokamano kuom kete mana Ramogi TV nyinga Lydia Okeo erokamano nya jaloko marobede Elizabeth Otieno kendo thuolo machielo Nyasaye mondo bed kodi utino ni bed gi ywe makare yo Migori County gini to poko chako timo gina ahinya kaponi ni ng'ato nyalo time chiel kumo to kwere uru ni mano tim madhi kelo kachocho e gweng koro giwere go agie sani Nyasaye mondo bed kodi nyinga en George Bati riti masani nyakora Mwajwang Deva biro ka intere county ma Kisumu wacho na were gi jonam nikech mago timbe gi kata kamano en tim marach ne jo Kajulu Mamboleo kachel gi jo Uyoma Katwenga pochi paka mara mono ntiere nyinga James Opondo